wanyalo penjo ni nyaka gie sani nitiere jotich mag piny owacho mag kaonti gi ma iwacho ni gin jotich mongirore kata permanent ma onge kama gavana manyien nyalo terogie. Moko kuomgi gin directors, moko kuomgi gin apisa mamoko mag kaonti gi. Gin kama inyalo terogie onge. Chuno mane nyaka iti kodgi kata gima inyalo tim mana samoro wilogi iterogi samoro e bede migepe ma oromore kod lony margi. To kuom budget ka budget mar higa mar piny Kenya, ok kata mane counties kende, kata mane piny owacho mamalo, wayudo ga ni kwan mag omenda mathoth dhi e gik machalo kaka chulo osara mag jotich miluongo ni recurrent expenditure. Ang'o gini ma governors ma nyien gi nyalo timo mar neno ni omenda ma bende samoro osebedo ka nyalo bedo ni lal kata kuom jotije ma gin jotije miluongo ni jotije mabandia ok obedo e counties ma gin godo. To ere kaka ginyalo timo mama piyo piyo ma samoro ok gihinyo ahinya chenro ma oseketi mar tayo piny owacho mar kaonti ma ji kik bed ni nitiere tungni ma kaka kacha manyalo miyo chuny ji gore kaka ne sewacho ni jomoko chunygi osejony. Mane kin gavana manyien gima kik larri mar timo kik larri odo wacho ni inyalo yudo jotich ma seche moko oko jing kik larri mar dhi riembo ji nikech jok ma ng'eny jok ma dhi yudo gin jok ma ondiki kaka permanent. Apane kama gavana onego gima long en tich maber luore gi telo gima jongere wacho ni leadership. Koro nyaka ong'i ni jok modhi keto kaka executive committee members, jok mo diketo kaka permanent, kaka principal, kaka secretaries, PS to CECs mo diketo. Gibed jok mo jing. Eti kose gibed jok mo jing, to miyo gilemo magitiyo. To biro miyo ni jok maluwo bang'e otiyo maber. Mano mokwongo. Mar ariyo gima nyaka govern thing en nyiso ji chik mar tich. Mondo ng'ata manitiere bed no tiyo tich maber, otiyo tich mondikene. Mondo ng'e ng'ato to obo otiyo tich mantiere no ng'e riembo ji ok en tich. To nyaka ng'e ni ng'ato michulo en ng'at michulo tich matiyo. Ng'e tabu mabedo ka serikal kod en serikal maduong' kod en serikal mamwalo en ni mokwongo seche moko biro ni nitie kuonde moko ma jok moko ichulo to ok ti. Ondik ni un ji 400 to kidhi ofis tiyudo ji 100 kende, ji 300 gin ghost. Koro nyaka gavana ka gavana ng'e ni jok mondik manie payroll gin jok manitiere mar achiel. Namba ariyo nyaka ong'e ni to ng'ato tije en ang'o imiyo ng'ato tich mondo ka odiechieng' godhiambo ka nitie jok madhi choko osuru e chirni mawago wan gadier ni kogik godhiambo be osuru go ochoki. Ka nitiere ng'ato momi tich mar approvals go tim. Koro ng'iyo ni ji mondiki ichulo gi ni gitiyo e tich malong'o monego watim. Ok riembo ji ok muhimu ni ng'ata momi tich otim tije mondo kwa giko dhiambo to wan gadier ni tich no tim. To ka nitie kama ji ng'enye to kamoro nitie rem. Kar manyo ji manyien jok ma rem gi eminyalo golo na agol gi ka tater gi kama chielo mondo wan gadier ni ng'ata michulo inyalo kaka bedo ka gavana ma tich mano timo nade ma tich mano mana miyo gi to gitimo kugiko dhiambo. Mana pane gi mokwongo ma gavana ka gavana onego ng'i ma jotich kik gilarre mar ndiko ji manyien mang'eny. Gima ging'i en jomotelo na gi ma en CC to gi PS. Nitiere pressure madhi biro ni ndikna ng'ane. Akwayo mondo gavana ong'e ni ok ochak kaunti manyien. Odhi yudo ji mantiere ma permanent. Oket joma telo na gi to mi ji tich mondo joti tich maber to miyo ji mijing'o mondo ji te ong'e ni lokruok nitie ka idwa ni watiye mondo wati tich maber. Mana kuom jotije kaka isewacho no